Basi ne johera mag Lolwe TV, joneno, wago ne Nyasachwa erokamano okinyi ma jaber kawuono mondo wachak wating' nyinge malo. O Nyasaye gi ng'wonone otimo mondo wachak warad kodi e yor TV kuom wach Nyasaye. O gi nyingena iluonga Reverend Ayub Ouko, an wuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. O ajaneno ni Yesu waro ng'ato, ochango to opong'o kod teko mar Roho Maler. Kuom mano, o Roho Maler no nomiya mich madwa natim sani ma en yalo wach Nyasaye. O ang'eyo ni ji mang'eny kawuono nigi shughuli mopogore opogore, moko dwa dhi ohala, moko be dwa dhi e tijegi mopogore opogore kaka en okinyi, ji nigi weche mang'eny. To kawe thuoloni manok mondo walalre kodi e wach Nyasaye manyalo timo ne ng'ato ng'wono, wach Nyasaye manyalo oyo chuny ng'ato okinyi, wach Nyasaye manyalo medo ng'ato teko ng'ama tekone orumo, wach Nyasaye ma ng'at ma ne stress oketo piny nyalo duogo pache kare kod okinyi masani. O adwa ni isom koda wach Nyasaye mondiki e kitabu mar Samuel mar ariyo. Som koda e kitabu mar Samuel mar ariyo o Samuel mar ariyo abiro somo 21. Samuel mar ariyo 21 matindo tindo 4 kod 5 kende. Kitabu mar Samuel mar ariyo 21 madongo matindo tindo 4 nyaka 5. Mumb Nyasaye wacho niya, To jo-Gibeon nodwoke niya, Wach manie kindwa gi Saulo kod joodgi ok en wach ma ditiek gi fedha kata dhahabu. Wasom e kitabu mar Johana, Injili Johana. Wasom kendo e kitabu mar Injili Johana 19 matindo 30. Injili Johana 19 matindo 30. Muma wacho niya, Kane Yesu osenyodhe, nowacho ni tija duto koro orumo. Eka no olung'o wiye moweyo chunye owuok mi otho. Walam Nyasaye mar nyalo mar nditi. Nyasaye maduong', wuon teko, wuon nyalo, wuon ono. Nichweyo piny kod polo, nichweyo dhano e kiti wuon. Okinyi ni iseketo jogi piny mondo owinj kuomi. Wechegi Nyasaye miketo e lewa we obed konyruok ne gin. Ng'ato ang'ata Nyasaye mobedo piny mondo owinj wach midwa wuoyo okinyi. A malo Nyasaye ka malaika magigo kambi. Tam dwaro mar jasigu ka wachni dhi ataro mar dwaro mar Satan. Itim ne jatuo ng'wono mar chang. Jal mane obedo piny Nyasaye gi weche kane okete piny. We ochak ochung' kendo kuom wachni. Wachni ngima tiyo pime gi pala mar ligangla ma dhoge ariyo. Okinyi ni aserwaki ka malaika magi go kodwa kambi. We jawinjo Nyasaye madwa winjo wachni gi janeno ipuodho chunye ka wachni yudo thuolo e chunye ma iye. Duong' kod pak oduogni ma nyaka chieng' e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Amen. O awacho ni luonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria, kendo ang'eyo kaluwore gi simbe mayudo ni jo Nyakach kata jo Kandaria gin johera mar gweth mokinyi kendo gigwedhore kuom wach midwa wuoye sani. O gi ji duto te. ma uwinjo wachni e piny ngima. Nyasaye mondo omed gwedhou kuom wach Nyasaye. Alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church e piny Nairobi, wan Kibra, but Rail Education Center. Okinyi ni Nyasaye otimo mondo abed tung' ne jal mobedo piny mawinjo wach ma Nyasaye oloso ne thuolo. O thoro yie madwa nawuoye okinyini mawinjo ka Roho Maler runga mondo awuoye iluongo ni chulo gowi kata chulo kuor. Mano e thuolo mar wach yie mabiro wuoye. Muma masomo e kitabu mar Samuel mar ariyo 21 matindo ang'wen. Muma wacho ni to jo-Gibeon nodwoke niya, wach manie kindwa gi Saulo kod joodgi ok en wach ma ditiek gi fedha kata dhahabu. E kindeno oganda Israel nobedo e tipo kata e bwo loch mar wuod Jesse mathuon miluongo Daudi. To Muma wacho ni e kinde loch Daudi no, kech maduong' nomako piny kuom higni 3 ka gima ji cham onge. Mano Daudi ka Jesse nie loch. To wang' kech obiro ma gima cham onge. Dhano nobedo gi kionko ka dere duong' kama ji chom onge, ji gwonyore gi pado. Kejno nokelo bwok kaka ung'eyo ni piny ka piny ka kech nie piny to kata mana ekonomi mar pinyno nyaka dog piny. Kendo ji te ne ywak ka wang'gi ochomo Daudi. Kech ka piny ok dhi maber to kata ruodhe ok dhi maber. Oonge kwe. Kech jomorito ywak ka gikale tek kod pek. Wach kech manomako piny Israel kod piny Juda nomiyo Daudi ka Jesse nochomo Nyasaye mar Israel. To Daudi wang' ochich ni kejni ok en kech ma kawaida, kech en kech ma kata ji ne pur to gima ne inyalo yud kuome onge. Kech ne pod dhi kalandore e pinyno. Kendo ji notho kokalo kuom kech manomako piny. Wach nowang'o chinjo Daudi ka Jesse to ochomo Nyasach Israel ka chunye muol kendo kodok piny mang'eny. Muma wacho ni nopenjo Nyasaye wach. Ruoth Nyasaye ma Nyasaye achiel mapok owil ma nyaka nene. Nopenjo Ruoth Nyasaye wach. Gimomiyo kejno obiro. Nopenjo Ruoth Nyasaye wach. To kawuono ji mang'eny ok penji kata koneno chandruok moro kata ka gimoro ogore kuome kata kokalo e tem moro to ok openji be ok onon. Amor gi Daudi ka Jesse ka wang' kech ogore higni 3 e pinye ka en ma en e loch. Mwacho ni Daudi nopenjo Ruoth Nyasaye wach gimomiyo kejno obiro. Adwa ni wawinjre kodi kech ang' nwalam Nyasaye ka Roho Maler konyowa. Sama Daudi nopenjo Ruoth Nyasaye wach gimomiyo kech obiro e pinye, to Nyasaye nodwoke, kech Nyasachwa en Nyasaye maduoko lamo kata maduoko penjo ma ng'ama ler openjo ka chunye ler. Gimomiyo mari samoro ok dwoki, ipenjo Nyasaye kidudo kata ok ing'eyo yo mipenjogo Nyasaye wach. Omiyo kawuono sama owuoyeni, lamo moko osetamruok dwoko kech ng'ato kia kaka openjo Nyasaye wach. Ng'ato kia kaka odhi e nyim Nyasaye. Ng'ato kia. Kaka onego odog piny ka chunye otur kendo jok kod richo mondo Nyasaye duok lambe kata duok penjoni. Muma wacho ni Daudi nopenjo Nyasaye wach momiyo kech nomonjo pinye higni 3 ka ji nie chandruok gi dera. To Nyasaye nodwoko Daudi ni ketho gimomiyo kech obiro, gimomiyo dhano tho, gimomiyo ji nie chandruok, ketho nie dhood Saulo, ketho ni kuom Saulo kod joodgi. Mano wach ma Nyasaye nonyiso Daudi. Ketho ni kuom Saulo kod joodgi. Sama ne Daudi owinjo wachno ni ketho ni kuom Saulo, to wang' Nyasaye ochako wuoyo ni nochwero remo mag jo-Gibeon mane onge ketho. To wachno omiyo Nyasaye nochalo ka gima okumo piny jo-Israel nikech Saulo ruoth sama ne en e loch to nonego jo-Gibeon mane kinde moro jo-Israel notimogo winjruok a to bede pinygi kanyo. Saulo noneko, remo nodong' ka ywak. To Nyasaye wang' oneno kata owinjo ka remo ywak mar jo-Gibeon. Wachno nomiyo go piny Israel gi Juda gi kech higni 3. Saulo donjo kama no, Daudi donjo kama nosechwere remo. Daudi odonjo e loch ka kuor idwa nochul. Tagone Nyasachwa erokamano mano tiyo gi Daudi ka Jesse. To wang' kosefwenyo ni ketho ni kuom Saulo kod joodgi, kech ne gichwero remo mar jo-Gibeon. To ruoth Daudi noluongo oganda jo-Gibeon manodong' asto penjogi ni to ere kaka de wagol ketho manotimore kata ang'o ma de watim? Apako Nyasaye maduong' mar nyalo. Oganda jo-Gibeon nodwoke ni winjo ruoth, kama nasomo kare 4 Muma wacho niya, to jo-Gibeon nodwoke niya, wach manie kindwa gi Saulo kod joodgi ok en wach ma ditiek gi fedha kata dhahabu. Nyiso ni oganda jo-Gibeon wach ne nie chunygi kaka noneg jogi. Remb jogi ywak. Pod gin gi sigu. Gichalo ka gima gowi moro pod nitie. Kaka Saulo nonego jogi, wach nolit negi, ato moke chunygi iye. Koro sama Nyasaye ne kelo chwat, kata sama nokelo kum mar kech, to oganda jo-Gibeon be nigi lit e chunygi. Ka chunygi ywak, giparo kaka Saulo notimonegi marit konego jogi e pap, dong' konindo e rembgi. Sama Daudi dwaro mondo oduok gima ne nitie e kind jo-Israel kod jo-Gibeon, to wang' ochoko oganda jo-Gibeon to penjogi ni, ang'o ma dwatim mondo wagol ketho mosedonjo e piny Israel momiyo kech odonjo? To jogo dwoke ni, wach mane kindwa gi Saulo kod joodgi ok en wach mathin mar ndhedho mar oyuma. Ok en gima detiek gi lamo kende. Gini ok detieki gi pesa. Gini ok dwar fedha, ok dwar dhahabu. Ne gidwoko Daudi ni wach mane kindwa gi Saulo gi joodgi ok en wach ma pesa nyalo tieko. Ok en wach ma fedha kod dhahabu detieki. Wach mane omiyo Daudi odoko piny. Koparore mano ng'ama ruoth. Ni tang'o ma dwatim? Winjo ka oganda jo-Gibeon nyise ni yie imiwa nyithi Saulo jowu abiriyo mondo wanegi e piny Gibea mano dala Saulo e nyim Ruoth Nyasaye ma Nyasaye manoyiero Saulo. Gima Daudi ne nyalo timo ne onge nikech nodwaro ni mondo tie mar Nyasaye oduogi. Nochuno Daudi mondo ogol jawuot Saulo abiriyo mondo onege pap alanga. Kawuono wawuo kodi jal mobedo piny. We wagole kuom Saulo wakele kuomi. Gimomiyo kawuono ji mang'eny neno masira. Wan gi joma chulo kuor kata joma ichulo negi kuor. Nitie kama ng'ato aeno. Weche moko notimore chien to ne ok onon-gi, ne ok otiekgi. Wach momiyo kata ka nyi donjo e dalano dhako manyo dhok oteri, samoro ni onyuomi kikia. Ineno dichwo radogo e piny taon, tikia weche manotimore e dho rangach. Sama ne idonjo weche ne ber. Bang' thuolo manok, higni 2 kata 3, ineno ka weche moko wuok magalagala. Iyudo ka rangajno, migogo maduong' wiye olokore ringo neko. Mano ok ochandi ne ok inono. Sama iyudo ka wuoyi maduong' en jal ma olaw wuok e dhoge. Mano ne ok ochandi ne ok inono. Sama nyigo nyathi piny mokwongo, nyathi chalo ka gima wiye dhi silusi. Wachno pok ochandi. Samoro dala ma nyi donjeno, iyudo kotami ok inyal nyuol. Kelo lweny dichuo fundoni. Ineni kosiki machamo lo nono. Wach nitie monego non. Sama Daudi ka Jesse wang' oneno ka weche pek, kech odonjo e piny higni 3 kama ji chom onge. Daudi wang' ochomo Nyasaye, openjo Nyasaye gimomiyo kech obiro. Bisepenjori gima timino. Kawuono wan gi chwo ma gik matimo gi gik mano ae. Nitie kuor michulo kanyo, ibiro nono konone maber, ibiro nwang'o gima notim. Samoro kwaro ma kanyo ma wuon wuon-gi nonego nyithindo e gweng'no. Moro ne en jaduong' ma jabilo, samoro ne en jaduong' ma jamirieri, samoro ne gin jodongo mane ywa mbofya, samoro gin ne jodongo mane ywa sutru. Wachno nomiyo remo dong' kanyo. Nonego nyithindo mane riek, mane dhi sikul ne ok one. Nyithi jomoko nothiro, nothiro miere moko mane dwa dhi mbele. Wachno nodong' tore dalano. Kata notho kamano, to remono nodong' ka ywak, momiyo wachno odong' kanyo. Ineno nyithindo warourni kawuok kanyo kata nyikwaye, neno ka jowuothe ok dhi maber. Samoro tho nobiro nonego ji kanyo, joma odong' bo odong' kapod oluor. Gima timore kanyo en niya, nitie remo maywak. To Daudi ka Jesse sama chwat nobiro e piny Israel, wang' openjo Nyasaye wach ni tang'o mokelo kech. Nyasaye nowuoyo kode ni ketho ni kuom Daudi, ketho ni kuom Saulo kod joodgi, nikech ne gichwero remo mar oganda mar jo-Gibeon, oganda maler mane onge ketho kata mana in. Non maber ibiro yudo. Non anona maber ibiro yudo gima timi. Kawuono chwo kendo mono dhi. Non maber ibiro winjo. Dhako samoro ni gorie gi mikia. Wach momiyo idong' kiriyo en rangach ma tho chame joma chwo. Owe mon te mag mon liete ema owe kanyo. Non maber ibiro winjo remo madar rangajno en kuor michulo. Kuor en gowi ma ng'ato notimo gimoro ato koro ichule. En gowi moolo riyo. Daudi ka Jesse ofwenye koneno ka gino chando joge, penjo Nyasaye nang'o mano, ang'o matimore? Ketho ni kuom Saulo. Kata mana in mibedo piny, kata ibedo gi kisoni dhako, inyuol to nyithindi tho, inyalo dok piny ipenjri, itim nonro maber, nang'o manotimore? Ibiro yudo ketho kama nitie, kata ketho ni e dhorangach, Kata ketho ni kuom dayo, kata ketho ni kuom mamani, kata ketho ni kuom iwuon. Kech wan gi nyiri ma samoro kane gisomo ne gitimo abortion, moko nogolo igi ka sapodi ma remo noolore piny, remo noywak kawuono sama nyo odonjo e keny, nyathi otamore onge, openjore kuma ketho nitie. Daudi wang' openjo Nyasaye gimomiyo kech maduong' gore piny, wacho ni ketho ni kuom Saulo, nonego jo-Gibeon remo maler maonge ketho. Kata mana in kama ibeteno, non gima timore no, kata mana obed ura, kata mana neke modonjo miyudo ka nyathi ringo neko koting'o gunia e toke, ketho nitie kama noaye. Non kia e kwaro malo, biro yudo gik mane otim e gweng', biro yudo gik mane otim e rangach, biro yudo remo maywak, ibiro yudo chuny maywak, kata obed mana nyako matin madwa nodhi katedo to tedo tame odhi to duogo, ji ong'eye, ji wuoyo kuome, nyi ng'ane go, nyi nyiri ma ok nyuom, gima timore kanyo bi ng'eyo. Wan gi migogo manodhi motemo manoduogo kendo ne odhi marach, en gima noneno ne onge, samoro nonege oko, wachno nomiyo chunye lit, kata noike kamano, chunyno nowiro noduogo, mano ochwado lwete matek ni obed nyako moro amora mane ik bi e rangane, en ok noyud kare. Gima timo nying'anego nitie kama ketho nitie, wach monego non okinyi kawuono. Daudi ka Jesse wang'o none, owacho ni winjo ketho ni kuom Saulo, en mano onego oganda mar jo-Gibeon, gin gi joodgi kanyo. Wach momiyo nochul kuor ka nogol jowuot Saulo abiriyo konego oko kama, kata mana marino sani we akoni niya, dwa ni non gima timi, kata obedo mana tuo modonjo e yo maono, ikia kaka otimi, ineno mana kaka otiyo. We anyisi niya, kinyi ibiro none kama ketho nitie, okinyi onego none kama ketho nochakore, okinyi onego none gimokelo tuo, okinyi onego none gimokelo ura rangach, okinyi onego none gimomiyo wagokni dhi to duogo, okinyi onego none gimomiyo ndulume go nyithindo piny, okinyi onego none gimomiyo nyithindo ok som kanyo, okinyi onego none. Kawuono gokinyini nitie kama ketho dake, kanye ma wabiro chomo tir, kech awinjo teko gi nyalo moseidho okinyini, wabiro chome tir e muma mar Nyasaye mawacho niya, remo mar jo-Gibeon nochwer piny. Wach momiyo Nyasachwa nokelo kum ne oganda Israel gi Juda. Okinyi winjo nade? Ere kaka chunyi wuoyo? Kech wan gi jodongo mane otimo timbe mag mirieri, kawuono gionge ne gisetho, giwe tora rangajno, gino chamo nyikwayo, gino dong' kanyo riyo, ichulo kuor ne joma ne ok otimo richo. Ang'o matimi okinyi? Dhako kata dichuo notho, oweye pap kumichomonge, ket ni chulo kuor manotim gi joma chon. Kinyi wan gi remo, wan gi geno achiel kende ma ng'ato onego fwenyo okinyi ni jal manyalo chulo kuor kata notim ang'o kanyo, kata ne gidhi ni ka juoga ma giwacho ni onge gima ber manine. Wach ma wayalo nigi lwete. Njili galagala, njili dhiro gik mapek. Kata nokuong'i a e rangach mokuong'. Kata rembu rach en mar juogi. Kata en remo ma ji ide. Ung'e ni nyi ng'ane nyiri ma ero ji. Kata iwuok e rangach ma ji ringe ng'wech piti. Mano gowi minyalo chul kanyo. Okinyi wach nitie mar nyalo. Manyalo chulo kuor sani. Ne oganda moro maneno masira. Kata nomayi lo dong' kamano. Wan gi jayalo maber okinyi. Mumb Nyasaye wacho niya, Saulo nogolo Daudi nogolo jowuot Saulo kech mane gima ne nyalo chulo kuor mondo oganda jo-Israel odong' thuolo, mondo kech mar tora mar dero owuogi. Nochuno mondo ogol remo mag jowuot Saulo konegi e pap kamano. Kech remo mane onegi mar jo-Gibeon, remo noywak e tokgi. Osom Muma okinyi e kitabu mar Johana 19 matindo 30 wacho niya, sama nogur Yesu, Sama nogure musalaba kama, to wang' Yesu wacho niya, awinjo riyo. Muma wacho niya, agulu mar kongandwayo ne ni kanyo. Jogo nokawo spanj nokete, gikete dho Yesu nonyodhe. Toke ka Yesu nosenyodho kongandwayo, ma spanj mane okete e kongandwayo, nowacho ni tija duto mana biro timo tieko kawuono wach te kata obedo wach matek mar kuong' norume Kalvari kacha ka Yesu wacho norumo te kata obed kuong' mar remo mar anyuola Yesu notieki Kalvari kata obed gombo mar dala maywa nyithindo Yesu notieki Kalvari kata obed tora mar remo mar dalau kanyo Yesu notieki Kalvari ng'al moyie okinyini mowach ni an ema akalo e weche mapek an machulo kuor makia an machulo gowi mane ok aolo Yesu nitie Kalvari kacha nochulo te kata mana mari nonyalore kata iseywaga ming'a dhako okinyi remb Yesu nigi teko okinyi remo nigi dwoko kata isebedo matuo mimoyi goli tidwoki we awuo kodi okinyini ni dwoko ni kuom remo jal moyie remb Yesu en kene kene ma en gi tony iwinjo nade Yesu nowacho norumo te marino mane wateme kata nodhini mabor moran ni nyithindo isetemo wuoyo kodgi samoro isetemo gi jolamo iseringo idhi nyaka juokni dwoko onge mwandu ema dhi wan gi jok ma kawuono kulo dong' nono nikech imanyo dwoko dwoko tamore we anyisi okinyi jaduong' dwoko ni kuom remo remb Yesu kende man gi teko remb Yesu ma jachien oluoro remb Yesu ma tuo oluoro remb Yesu mokimo oluoro remb Yesu mabilo oluoro remb Yesu mojijo oluoro remb Yesu en kende kende kata ng'ato nyono ni piny tichome gi remo mar warruok ng'ato yie ne kawuono ni ayie kuom Yesu dwoko nitie chang nitie kuom remo hono nitie kanyo kata ohala miyawo gore piny kuom remb Yesu duto te nyalore adwa nalam gi ng'ato machulo gowi adwa nalam gi ng'ato machulo kuor adwa nalam gi ng'ato maneno adier ka nyithinde nie twech adwa nalam gi ng'ato maneno ka wasigu mag rangach gore gi dongone adwa nalam gi ng'ato ma jochiende otame tich ji yudo tije nyaka jok mohewo gi rieko en wasigo make onyone piny kech nitie gowi michulo kanyo nitie kuor michulo we alam kodi ka chunyi oyawore maka maka gino kata otek kata othiano kata ochalo farao kata ong'ong'oni kata ochuo iwe piny ka nyang' kata ong'ong'oni e rangai kuom remb Yesu duto nyalore ondike muma Johana ni Yesu kane osenyodho sipanj mane ochuo e ng'andwayo nowacho ni duto orumo te kata mari norumo aruma ka wang' yie oidhi gik mag polo ikawo gi yie onge gima tek manyalo tamo Yesu kata otek nyalore kuom Yesu maka maka yie kata obed mana neko maka maka yie kata obed mana lor maka maka yie kata obed dichwo ma tekone olal maka maka yie kuom remb Yesu nyalore onge gima nosetame nonene kotiyo oseteme one kotiyo jok mane oteme nowacho notiyo kawuono neno ni kuome en kende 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 ema nokelo dwoko piny Bethania korgi Lazaro ja Bethania nonene kotiyo kata mana kawuono remb Yesu nongima obiro timo chang ne jal matuo keto piny obiro duoko geno ne jal ma geno ne olal obiro duogo teko ne dichwo ma teko ne olal obiro kelo geno ne nyako ma sane orumo obiro kelo geno ne jaduong' ma wiye otimo thowe moneno kaka mochomo onge obiro kelo geno ne jal man gi kese kot ma weche otame kama ochom onge pese ma dhi duoko onge ting'a ting'a badi malo kama intie ne jatuo ma kama kaka marami kata pesa maonge mar school fee mak yie Nyasachwa e wuon fedha gi dhahabu walame Nyasaye maduong' mar nyalo duong' odog ni ng'ama ler ma Israel. Wapuoyi wawali ka wamiyo nyingi duong'. Pok oloyi ma nyaka nene Ruodh Israel. Erokamano Simba Kayuda. Nyono yamo jateko mar Kalvari. Ne dhako Nyasaye mogo chonge piny. Makale weche magalagala mag kuong' mag anyuola mag gombo. Nyasaye timne ng'wono sani kokalo kuom teko mar remb Yesu. Gole chulo gowi. Nyasaye nyaka michulo ni kuorni ma nyithinde Nyasaye wasigo mako ji kama ochom onge okinyini kuom remb Yesu ja Nazareth asewalo nyathini kaketo teko kod nyaloni ne dhako ma skul fee otamo kama odwa chomo gi nyithindo onge ne chiliel mogo chonge pinyni nyaka mo ala tamo Nyasaye otemo to gore piny nyaka mayalo kese kut timne ng'wono sani nyaka migogo Nyasaye madhi to duogo jochiende otamore ni ok onyal yudo kare nyaka mokaw gowi ma chuore ok dwar nyuomo an e mbalo Nyasaye kikelo pesa e lwetgi kel kwe Nyasaye nyaka mar kiny ma kiny otamo rito nikech wasigo tamore kuom remb Yesu ja Nazareth asewalo Nyasaye ng'ato kod ng'ato chang jotuo itimnegi ng'wono par ng'ato kod ng'ato mogo chonge piny kuom wach manade mane chunye isekelo dwoko isemiye dwoko e lwete isetimone ng'wono remb Yesu mane chwer e Kalvari ma Yesu nowacho norumo te kawuono oserumo te gima nokalie ni oserumo te chandruok mane okalo orumo te erokamano Nyasaye nyaka ne Lolwe TV ka ipar ni owadwa Sam Ochola Nyasaye ting'ni kokelo malo idara ka idara asekete lweti erokamano Nyasachwa oyalo te mayalo ka kete lweti ting'gi malo Nyasaye erokamano asepuoyi ne wachni mondo olim kona ka kona e tung' piny te duong' gi pak oduogni nyaka chieng' e nying loch mar Yesu Kristo amen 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 oh an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Ayub Ouko awuod Nyakach Kandaria kaka nasewacho alemo e kanisa mar St. Meshak Fellowship Church an e piny Nairobi kamoro ni Kibra ne joma dwaro tudore koda namba na ni piny kanyo nembni ariyo king'iyo piny bwoye kanyo nitie namba mar Safaricom gi Airtel Nyasaye mondo otimnu ng'wono igo namba na no kamoro amora ma intie kidwa ni walam kodi to in mabor ka in e piny Nairobi wachokore Kibira kata Kibra but Rail Education Center ka in town kaw gari railways namba 8 to lori kamoro ni Karanja wan but Rail Education Center kanyo ka in town pod inyalo kawo gari namba 32 Kencom keli Karanja Kibra wan but Rail Education Center kanyo wan gi idara te kanisa kanyo wan gi idara mar mine ma puonjo dak monyono piny wan gi idara mar youth mane foundation mar warruok wan gi counseling team matimo counseling nyaka ne dak Nyasaye mondo otimnu ng'wono oting'u malo te namba na en 0727 38 5424 namba na en 0727 38 5424 namba na machielo en 0734 434 156 Nyasaye mondo ogwedhu warad kodi wuok tich mabiro saa 12 nyaka 12:30 Nyasaye mondo opar jolweny te Orwa Francis Nyasaye mondo oting'u malo kuom revival manyi in go Nyasaye nya waneno Nyasaye piny Kibra oting'i malo Chief Apostle kod joyalo duto te mayalo kamoro amora kod jo St. Meshak duto te Nyasaye mondo oting'u malo omiu ngima mondo wach Nyasaye mondo omed landore. Shalom, shalom, shalom.